kalatvlive Magmachiegni Pacho ma e odwa. Ageno ni rio makare odiochieng'ni mano mar tarik 27 dwe no mar Ang'wen higa 2026 achiel kachiel kowuok e log tich mano mar wang' jowi mar Kala mano mabende yudore e chuny boma ma Kisumu kae kar dak mano ma Milimani. Antiere kae janeno mar Kala TV mondo mi akelni weche manyien mago mag Machiegni Pacho. Gin weche go mowuok achiel kachiel e mesawa mano mar kawo weche manyien. Ibedo koda nyaka giko. Nyinga Nelly Achieng' Ndhine jaloko mara David Abila. Wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto oyango ni piny owacho mare biro bedo kaketo maino e weche go mago mag bero sectors mopogore opogore pacho kae to moloyo sector no mano mar thieth. Ruto ne loso odiochieng' ma kawuono e sach romo mano mar jokanyo no mago mabende tiyo e sector mano mar thieth e chuny boma ma Nairobi kocha. Ne oloso kama. To us, health is not a cost. It is an investment. We have enacted transformative legislation that establishes a durable framework for universal health coverage, ensuring that reforms are not dependent on political cycles, but are anchored in law, institutional continuity, and public accountability. Through the Social Health Authority, we have implementing a unified financing model that expands risk pooling, reduces out-of-pocket expenditure, and ensures that access to quality healthcare is determined by need rather than income or geography. Since its launch in October 2024, nearly 30.7 million Kenyans have registered as members of SHA. This means that the number of Kenyans with health insurance has grown nearly fourfold from 8 million just 2 years ago. In the same period, we have collected 169 billion Kenya shillings, that's about $1.3 billion, in the Primary Health Fund, the Social Health Insurance Fund, the Emergency Chronic and Critical Illness Fund, and the Public Officers Medical Scheme Fund. And we have paid out 124 billion Kenya shillings, close to $1 billion, as reimbursements to facilities for care provided. We're proud to open our doors to the summit, and we do so with a clear conviction that the health of this continent is inseparable from the broader agenda of sustainable development, peace, and human dignity, the very principles upon which the United Nations was founded. The United Nations Charter and the Sustainable Development Goals make one thing unambiguously. Health is not a privilege, it is a right. And it is a prerequisite for everything else we are trying to build. Popo Grekod mano, janeno mar Kala TV, wayudo kanyo ni bura mano mabende ogai mano mar DCP molor Rigathi Gachagua kwedo godo thicho mare oko ne ochakre yanga odiochieng' mano makawuono e doho mano mamalo e nyim jong'ad buche kanyo moting'o Eric Ogolla, Anthony Mrima kaachiel kod Fred Mugambi. Kama bende Gachagua ka okalo kuom okinde mare ne olero ni ne othiche oko e ataro mano mar chik kendo nyaka gi sani odwaro chudo kata osache mano mabende ne okomiye e kinde go duto te kaachiel kod chule kuom ne thiche oko ataro mano mar chik. My lords, your ladyship, the court will recollect that when we last appeared before this noble court on the 24th of February 2025,
I stated to this honorable court on record, on behalf of His Excellency Rigathi Gachagua, that he was abandoning his prayer for reinstatement as Deputy President of the Republic of Kenya. To that end, His Excellency Rigathi Gachagua amended and served his re-amended petition dated 13th of August 2025, in which further re-amended petition, he abandoned the prayer for reinstatement. I wish again, my lords, your leadership, to reiterate that position on. Mago motenre kod wechego mago mag siasa wayudo kanyo ni jokanyono mago ma bende siro duond bura mano mar UDA e badeno mano mabusia okwedo mokalo wach mano mar zoning bende gilero ni mayo oganda demokrasia kaachiel kod ratiro mano mar yiero jatelo mano mabende gidwaro. Gilero ni onego we japiny ema oyier kata ong'adi jalno mabende gidwaro mar mondo mi otelnegi. Na tunaomba Mheshimiwa Rais, hili ni ombi letu kama Busia. Please don't succumb to the pressure of saying you want to zone Busia County. If that happens, it will be disaster in this county. Allow Busia County to elect leaders of their choice. Let us allow democracy to prevail, and democracy is about competition. And I'm emphasizing that democracy is about competition. Sisi hatuko kwa zoning. Kwa sababu sijavaa uniform ya zoning, nimevaa uniform ya UDA. So sisi Busia hatuungi mkono zoning. Na tumekataa kwa kauli moja, tunasema mambo ya zoning itanyima mpiga kura haki yake ya kuchagua kiongozi ambaye atamuongoza kwa njia mzuri. Haya mazungumzo yanafanywa kule Nairobi. Na huko Nairobi sisi hatukai huko. Wale wanakaa huko ni party leaders, wakubaliane venye wanakubaliana, lakini wasikize sauti ya ground. Hapa ndio ground, hapa ndio kura inapigwa. So sisi wenye tunapiga kura mashinani, tunasema hatutaki zoning. So ukiangalia mambo kama hayo, sisi tunajua kwamba UDA tuko stable. Tunakaribisha vyama vingine ambavyo vinataka power, vinataka sijui nini, hizo vitu zote tunakaribisha. Lakini sisi we are in the steering. So hizo vyama vyote zikikuja, tuwezi sema kwamba wanakuja kukaa kwa meza, atunagawana katikati, na unajua kwamba ANC ilikuwa dissolved, ikaingia kwa UDA. Tuko na Ford Kenya, iko hapo. Kumbuka kwamba hii serikali ni ya Kenya kwanza. Haitakuwa serikali ya UDA na ODM. Itakuwa Kenya kwanza na hizo vyama vyote, alafu UDA ODM wanakuja kujiongezea. No zoning. Na tunasema kwa Kiingereza kwamba reality is not perception. Yes. Okay? Watu wana perceive kwamba 2022 ODM ilikuwa, yes, ilikuwa. But for now, vitu ni different. Na hatutaki zoning. Tunataka gavana wetu akuwe na freedom ya kusimama na apate fair play on the ground. Yes. Tunataka MPs wote wenye wanaenda kusimama wapata fair play. Tunataka MCAs wetu wote wenye watasimama kwa chama yetu wapata fair play. Jatend duond bura mano mar PLP Martha Karua owuok kendo seyo malich mokalo piny owacho mamalo moloyo to migawo no mano mar somo mano mabende owacho ni oserem chwalo omenda e sikunde kata obedo ni thoth sikunde sani to koro oseyaw ne tama mano mar ariyo. Karua ne loso e gwengego mago ma Kirinyaga kocha kama bende ne otiyo kod thuolo market koda mano mar seyo malich miwuoro okumba mano mar SHA mano mabende wacho ni ok tie yono makare to miyo mana oganda jo Kenya midhiero mago mopogore opogore ka bende omenda mathoth ma wuok e SHA bende wacho ni luar mana e lwet achudhe. Kenya haina shida ya pesa. Tuko na pesa ya kutosha ya kufanya huduma, ya kupeana huduma zote kwa wananchi. Tuko na pesa ya kutosha kuwapatia huduma ya afya bila malipo. Tuko na pesa ya kutosha ya kusomesha hawa watoto wetu
kutoka nasare mpaka university bila malipo. Ile iko mbaya. Shida ile tuko nayo sio ya pesa, ni ya matumishi mbaya na wizi. Ile shida kubwa tuko nayo ni ya ufisadi ndani ya serikali ya Nairobi na serikali zote za kaunti. Na kiboko ya wafisadi hapa Kenya ni Martha Karua. Gavana Manoma County Mahoma Bay Kachel kod nyawadgi Gavana Manoma County Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir okwedo mokalo siasa mago mabende kwedo oganda magi wacho ni moko kuom jo siasa mantiere pacho kae osebedo kachwalo e gwenge kagi wacho ni siasa maket koda mago gin mano mabende nyalo sieyo tulo e pacho kae. Jotelo ariyogo ne giloso kongowe e sach nyasi mano mar yawa yanga od thieth moro mabende otisi ni Raila Odinga Hospital. Kwamba chama cha chungwa kiko imara na unaweza pata wapita njia, kila soko kinaweza kuwa na mwandawazimu, aende ajizungumzie, aseme kwamba yeye ni kiongozi wa chama fulani. Sisi wote tunajua chama cha ODM kiko na njia na namna ambayo viongozi wanateuliwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Na juzi tumefanya National Delegates Convention pale Nairobi, na delegates wote kutoka Kenya nzima wameidhinisha Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Kwa hivyo yale ambayo tunayasikia labda ni kelele, lakini tunataka wanachungwa wote tushikane pamoja, tutembee njia moja. Na hiyo njia ni kwamba tutazingatia maslahi ya watu wetu, na pia tutaangalia jinsi tutakavyoingia serikali mwaka ujao. ODM will be the government or part of that coalition that forms the government. Haturudi opposition. Hiyo haiwezekani. Na wale ambao walikuja hapa juzi, walikuja hapa Kongowea na kwingine, na yale ambayo wanazungumzia, wanatafuta individuals na wanatupa matusi. Wananchi hawana haja na hiyo. Wananchi wako na haja na yale mambo ambayo yanawahusu. Vile afya itaendelea, vile masomo itaendelea, na vile Wakenya watakuja pamoja, si kutenganishwa. Kwa hivyo, au vile wamekuja hapa wamescore 0. Wajue tu wameenda na wamewacha 0 hapa. Hakuna progress. Mazungumzo, ukiangalia ile sheria, pre-election pact inafaa iwe na registrar of political parties in May 2027. Kwa hivyo tuko na muda, tutajipanga, na wakati mwafaka tutazianza na zitaendelea. Ile ambayo tumefanya ni kusema intention. Tuko na intention kuongea, lakini tuko na muda, tutaanza na technical, tuanze na zile za siasa, lakini kile tunajua tutazungumza na tusikizane. Tumesema vizuri kama ODM, tukishikana, tunashikana kama equal partners on a 50-50 basis. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tuko nayo kwa fikra zetu, tutaweka kwa meza ya kwamba chama kimoja kikipata president, kile kingine kipate deputy. Eweche magoma moko eni kwana magoma ga jopith reche mawuok e pacho kae. Magoma bende oheo gana 25 sanito moloyo to joma mine kaachiel kod rowere. Koro tini to nyalo buonjo wirani gibiro bedo ka gibi yudo chirni mago mathoth mag uso reche kaachiel kod gige reche pacho kae e pinje mago maoko kaachiel kod pacho kae mano mangima. Maine obiro banka negirado kod jokanyono mago mabende tiyo e sekta no mano mar reche, kama bende negisiro mar biro manyo negi chirni mopogore opogore mabende ginyalo chwale mwandu maket koda mago. Ginyinga iluonga ni Kevin Wamira, biro represent CC mar agriculture and blue economy tiegruok mawan go ka. Koro kaka Kisumu County, Kisumu County oseyudo support mang'eny ahinya from other partners, kaka koro IFAD through ABDP program masani gero ne BMUs modern landing site mabiro kaka kendo chalo aggregation center
Apart from that, the county government itself, motelo gi Professor Anyang' Nyong'o, osetiyo matek ahinya e gero bandas ne jonam mondo giyud kaka giketo rech gi kuonde maler. Machielo, as a directorate mar fisheries, wasebedo kwa tiego jonam e yore mopogore opogore kiluwa mabecho. Apart from that, chike magitiyogo e dho nam bende wasetiego gi masani gin gi bylaws. Machielo kendo manyocha machiegni wase map kiluwa maricho duto te mantie Kisumu County, kendo wadwaro neno ni gidok chien kendo wapuonjo gi mondo gitim kitlu kiliwa maber. The main aim of this program is to look at inclusive trade of fish that also provides economic opportunities for women and for youth. It is very strong on job creation for youth and women, and it is also very strong on ensuring that regional trade actually happens. And fish, through a market access assessment that was done, was found to be one of those commodities that has strong economic performance for all African countries. All countries actually consume fish, and by the time of the assessment in 2024, the traded volumes or the market size was estimated at $22 billion. An nyinga Matilda Amolo, an CEO Great Lake Feeds Limited. Ang'eyo ni rech osebet kadok piny, rech mar nam, to demand bosebedo ka idho. Koro nitiere need mar timo fish farming. Ji osebet katemo timo fish farming, but ok negibedo successful. Great Lakes nobiro 2021, to nwawacho ni wadwaro ni mondo nengo mar chiemo obed piny, mondo jopur mang'eny onyal puro rech, mondo wanyal bedo gi rech mang'eny. Riwruoge kanise pacho kae NCCK ojo oganda jo Kenya mondo gitem gichame chiemogo mago mabende nyalo miyo gigeng're kata gidin tuoche mopogore opogore kata gamo tuoche mopogore opogore. Mae ne owacho ni thoth oganda jo Kenya osebedo kanyo kagamo tuoche mopogore opogore ka otenre kod timbe mago mag chamo chiemo mago mabende ok nikare kaachiel kod rem timo orako. Kane otelnegi kod jadolo Cyprus Onyango, mano mar kanisa mar Coptic Orthodox, omedo ni kwan ji mathoth osebedo kagamo tuoche maket koda mago kaluwore ni gionge kod ng'eyo mathoth e wi kit chiemo ma owinjore gicham. NCCK, riwruok mar kanise ma Kisumu. Sani walando wach mar chiemo maber, chiemo mamiyo ngima bedo maber. Research oseyudo ni chiemo ma watiyogo sana ema miyo wabedo gi tuoche machalo kaka diabetes, machalo kaka cancer, kata machalo kaka mental health, mamiyo wi ng'ato chalo ka gima biro marach. Kimadho kong'o mang'eny kata kimadho ndawa mang'eny, mano biro miyo ibedo gi chandruok. Ka ichamo chiemo ma chumbi ng'enye, emisiki chamo, kata ihero chiemo ma sukari ng'enye, gik machalo kaka cake, machalo kaka ice cream moko ma sukari ng'enye kabisa, mago gik mabiro kelo ni shida e ndalo mabiro. Bende ok onego wacham mo mang'eny, nikech mo mang'eny no kosebedo mang'eny e dendi to dhi dino leche, to koro miyo ibedo gi gik ma tuoche ma iwinjo ni ng'ato obedo gi heart attack. Mawachona ni nyaka wachiem e yo makare kaka Nyasaye noketo. Nyasaye nochweyonwa chiemo mabeyo monego watigo kaka lote kata matunda. Nochweyonwa chiemo kaka muogo, rabuon, kata alot mar kienyeji, alot manyachon. Koro magi chiemo midwa ni watigo mondo kata kapo ni wasechopo ka makoro atamalo 50 mar thoe ma bede kata dwe ka dwe ikelo gi tuoche iluongo ni non-communicable diseases, tuoche mikelo nikech kaka wadak. Mar ariyo, nyaka wabed jok manyalo timo exercise. Iwuotho, ok ni kata kama tin tise chikori apiko. Kama onego iwuoth mana gi tiendi, kama tin monego ipur iseketo ng'ato puro. Ibe nyaka iti gi dendi no mondo dendi no oyud gony. Yena mondo mi amake gi kanyo, kata kamano komolo kanyo sadek ibiro do weche manyien mag ng'endo weche nyinga Nelly Achieng' ndine jalo komara David Abila.